James Opondo. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e kaunti ma Migori kawuono. Ruto yango chenro mag dongruok kama oting'o gedo mar apaya matudo Taranganya kod Nitmaru e sub-county ma Kuria East. Ruto owuotho kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migepe Musalia Mudavadi e kind jotelo mamoko mag piny owacho. Ma en odiochieng' mar adek mar jatend piny mogoyo tach e luora mar South Nyanza ka bende noselimo counties ma Nyamira kod Kisii motelo ne limbe ma Migori. Kotudore kod limbe ma jatend piny William Ruto timo e kaunti ma Migori, adwa ni watudre achiel kachiel gi jafwambo marwa mantiere e kaunti no ma Migori. Onyiso ni to ang'o matimre gi sechegi. Kinyalo winja, George Manyiso ni to chalo nade e kaunti ma Migori to Ruto oseyuoro to ochako gi gwenge ma komane? Kamano awinjo kare ka samwuoyini antiere e gweng' ma Uriri. Kabe jatend piny Kenya William Ruto koro eka odonjo e kinde mar dakika maromo 5 mokalo. Kata kamano ma koro limbene kata kama ochung'ie mar adek. Bende limbene mokwongo notime e gwenge mag Center e sub-county ma Kuria East kama bende ne owuoyo kod oganda ka bende ne oyawo chenro mar gedo mar apayano mowuok Taranganya ka ochomo nyaka Ntimaru. En apano bende owach ni koro ibiro tieke kinde machiegni koro oganda ma jodak makono koro bed kod thuolo makare mar wuoth. Jatend piny Kenya bende omulo wechego ma otende kod mago mag manyo tije ne ojende ka bende osingo ne oganda gigo mag kura kaachiel jo Kenya duto ne piny owacho pod nitie kod chenro makare mar ni koro ojende oyudo thuolo makare mar tije e piny Kenya. Ka bende gigo mag kura bende wang'eyo ni en koro bed ka ipure ga kahawa. Ka bende osingo ni wiye pok owil singo mane okelo ne oganda go ni wechego mag kahawa bende koro idhi ting' malo ma oting'o ni bedo kata kod kembego makare ma bende koro nyalo konyo mokalo e wechego mag pidho kahawa. Ka bende waneno ka bende omulo chenrogo mag somo ka bende e kinde limbe no skunde maromo 3 moting'o Nyaroa Girls koro jatend piny Kenya osingo ni odhi golo omenda maromo milion 10 ne skul ka skul bende koro idhi tigo e chenro mar gedo e skundego mondo wechego mag somo koro obed makare. Waneno ka be jatend piny Kenya to omulo wechego ma otende kod ng'anyo ma bende riwruogno mar Azimio osebedo ka bende dhi go nyime ka bende ochiwo kwayo mare ni kwethno mar Azimio ne ka beto yie owere kod ng'anyo nikech ng'anyogo nyaka sani koro siro chenro mage mag tich. Ma owacho ka bende luwore ka be oganda gigo mag Kuria notemo penjo ni mondo koro ne gisekwayo kaunti ma margi. Jatend piny Kenya mondo koro omigi kaunti margi. Koro ni en gi geno ni obiro miyogi kaunti margi. Kata kamano, gombo mare en ni mondo kwe obed e piny Kenya, mondo en owuon odhi kod tije mabende koro osesingo ne oganda e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima. Bende waneno ka notene kod jalupne Rigathi Gachagua. Waneno ka bende koro en to goyo mana erokamano ne oganda jopur. Bende owacho ni kura mane gigoyono bende nokonyogi bende koro gichopo kama koro gichopeno. Ka bende osingo ni en bende kaka gin oganda jo Kenya gidhi bedo okang' manyime mar riwo oganda jo Kenya kaachiel kod kelo wechego mag dongruok e konde duto mag piny Kenya. Kochakore odiochieng' ma kawuono kadhi mbele. Ka bende osingo ni e gwengego mag Migori ok bi we oko e wechego mag dongruok. Ka koro nyaka sama wuoyo ni bang' wuok e gwengego mag Kuria West, Kuria East odhi e gwengego mag Kuria West kama bende oyawe chenrogo mag dongruok moting'o mano moting'o mago kaka mano mar apaya. Ka bende nyaka sama wuoyo ni koro chopo e sub-county ma Uriri. Nyaso bende nyaka sani obagi alap machiegni gi apis mar DC e sub-county ma Uriri. Ka bende kae otene kod jotelo mopogore opogore bende wageno ni bende wadhi ng'eyo ni to chenro mago bende koro dhi bedo godo e dak machal kod mae. Mokelo no ko miwa lipot ni onego bed ni oyawo gedo mar apaya mowuok Oyani ka ochomo nyaka Gogo. Kata kamano waneno ka mae koro pok otimore. Ok wang'eyo ni to odhi yango ler mane ka otende kod gedo mar apaya ni bende nosepang na achiel kuom mago mane odhi yawo. Ka bende koro pod wago tach ka mar ng'eyo ni to giko mar limbe mare e sub-county ma Uriri odhi chiwo ne jodak ma Uriri ber mane kapok owuok odhi e sub-county ma Rongo kama bende igeno ni odhi yawo apaya mowuok Nyarach ka ochomo Boke. En apaya bende osebed ka gedo mare dhi nyime kochakore higa mokalo. Ka bende koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to ang'o madhi dhi nyime, ber mane midhi kel ka. Ka bende kapok atieko daher mar wacho ni e sub-county ma Uriri waneno ka bende weche mag arita kwe koro jiw mokalo. En ochiwe ka obila nitiere kama oromo ka bende nyaka sama wuoyeni wechego mag kwe koro nitie kama wantiere ni.